penjo arwako kabisa. Tuoni nyaka thiedhe. Kech ka ok othiedhe ta wacho ni obiro wuok e ranyisi manie e pien mamalo to dhi organs ma important kande. Machiela wacho na adundo, mar ariyo awacho obo, lungs, mar adek awacho no affect the brain. Omiyo ka ok othiedhe mapiyo to wechego organs adek go bro bedo affected. To organs adek go bedo affected to even the rest parts of the body bende. Kech ibiro yudo ka gimoro ma poka wacho ma mowinjore awachi en swelling mar lymph nodes. Lymph nodes moko nitiere e tie duondwa kuondegi, moko bende nitiere e emwa piny kacha. Ibiro yudo ka kuondego biro swell. To mago ranyisi ma wiye. Koro complications ka ok othiedhe to gidhi affect organs adek mine na wacho ka. Ko affect organs adek mamoko ka to organs mamoko bende biro bedo affected. Omiyo ka ranyisi owuok to nyaka waring matek mwayud thieth. Ero kama na inya kopogore gi mano no ote moro mar Makakumu Junior. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende ntiere bende. Makakumu Junior iwacho ni sedonjo kintiere Kirindo Kasgunga Mbita. Iwacho ni gwenyono koyie to kikomanya. Iwacho ni Nyasaye ogeng'e. Asomo ote machielo kendo mano mar ntiere ote maneno kae mari Immaculate Nyasudan mbui mar Facebook. Wacho ni Sharon oyawre mos na daktari. Wacho ni penji ni science mag guonyo machon gi masani ere pogruok to masani landre nade nikech kang'iye to chal na mana chicken pox. Koro nacho ni pogruok mar guonyo machon gi masani. Pogruok mani mantie? Erokamano. Guonyo machon yani smallpox bende en guonyo machon, but guonyo machon mang'eyo makata notima ne nomako ga lwedo ng'enyne.